En fuongruok na Jakom kambi Media Services Dr. Machakaria bang' domo malo ma Nairobi chungo chenro matima pedha e kambi Media Services na tarik 30 dweni ma ibiro winje bura makamano. E bura no Machakaria no chwalo ywak e domo milimani ka kwedo kanga mane doho kao mari yene apisas mago kwach kich DCI mondo mi otima pedha e kambi Media Services ka thuolo makamano no mi DCI ka ok owinj korka kore kaka wuon kambi. Wacho ni Teri Wanjiku ok en achiel kuom weg kambino, kuom mano ok owinjore owuo e lo kambi ma Direct Line Assurance Company Limited matimo chenro mar chiwo kumba. Kokalo kuom okil mare Dansano Mari, Machakaria wacho ni obila ne odhi e doho mar yudo thuolo mar kawo nyamburko adek mage kendo dwaro dhi timo pedha e kambi Media Services ka manyo chek kwayo makoro doho wito kucha. Teri Wanjiku mano ochwalo kwa makamano. Machakaria wacho ni ondikore owuon kaka achiel kuom wuon kambi no tok chik. Bende doho yango ni nitiere gwenyruok kod pogruok e kind kambi Media Credit gi kambi Media Services.